Dibeda chiel kuom gigo mabenire twake twak mar tim nyakora mgajuam jotelo mawuok e masawa mar piny Kenya owuok tung' mosuo kod jatend piny Kenya William Ruto kakonegi ni owe nyiso jalupne Rigathi Gachagua chaya kendo weyo ma ok onywande tije mag piny owacho. Jotelo mane ni alame kanisa moro e kaunti ma Nyeri okoni apisi ma jatend piny okose nyiso luor ne apis jalupne kata doko ni jalupne osebedo kasiro tije mag jatend piny. Walter Nyabaga ntiere kod ler mathoth. En alama ni chiemb chuny dirore marom kod weche mag siasa. Ikinde alama ne obagi kanisa mar Katholik ma en darasa e kaunti ma Nyeri. Ka jotelo mowuok masawa mar piny Kenya omake men kod apisi mar jatend piny William Ruto ni ok osemiyo luor apisi mar jalupne Rigathi Gachagua. We will not allow our son to go through that at all. Hatutaruhusu. He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, alingangania. Na hicho kiti kura tulizozipiga ndizo zilimpa deputy president. And he is not a deputy president by default. Ni mpango wetu na yeye ndiye ameshikilia mlima. So, ningetaka nitangaze nikiwa hapa kwa kanisa. Madharau yoyote kwa Rigathi Gachagua ni madharau ya mlima. Kweli uongo? Kudhihakiwa ni mlima unadhihakiwa, kweli uongo? As many as of that opinion say aye. Jod bura mane oyuare alamno okonegi seneno kit kaka jalup jatend piny Rigathi Gachagua imiyo bath pap e tije kod romo mag sirikal mochuno ka iweye ma ok otielne kata tich e lwete kendo tijego imiyo jok moko none matimo. Ranyisi en mar jatend migawo mar apaya kod wuodhe Kipchumba Murkomen kod ogai mar Azimio Raila Odinga mane oromo ne jatend piny libamba ma Uganda Yoweri Kaguta Museveni kendo kowe tok tieko limbe mare. Na ni makosa sana tukifika mwaka moja na nusu alafu tunaona dalili ya watu wengine wanataka kutuletea vita katika mlima. Jod burago obedo gele kage wacho ne Rigathi osetiyo matek ne William Ruto item kete tenge to mano biro miyo geng'wano piendegi oko e sirikal mar William Ruto. Si appointment kama ya waziri, yeye alichaguliwa alongside the President of the Republic of Kenya. And what we are saying, an elected deputy president. Sio mtu wa kurushia maneno. So the deputy president of the Republic of Kenya was elected alongside the president. Bang labiro kapoko ne twang' law jalup jatend piny Rigathi Gachagua kata umbe koloso kaka pile. Rigathi owuon kane golo twak bang' lal to ne okuoyo pi mang'ich e wechego kendo nego taya e siasa mantiere kinde kod jatende William Ruto. Hii mambo maneno mingi imeongewa hapa ya siasa. Nothing. The reason being, Rigathi Gachagua, deputy president, is a man of few words. And if you have followed my politics in the last 10 months, I talk less and do more. Kata kamano, jawache loka jot ma jatend piny Hussein Mohamed mafungore ni awayo jogore gi lak e kindi jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. About the deputy president and the president, to my knowledge, there is no issue, Chef. And of course, the deputy president's office is an office with all the capabilities and competencies. If you want to ask any question or find out anything about the deputy president, they have all the capabilities that you can find whatever information you need there. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Naka isinya koromga jwa